Gedo mar olalo madhogoe matudo Usenge kod got Agulu osechopo e atamalo 38 ka midusa motelo ne gedo nonyiso geno mare ni tijno dhi rumo e dwe mar Ang'wen higa manyien. Kaka Steve Biko leronwa, jopiny e alwora ma Imbo onyiso mor margi kaluwore kod gedono ma nosing'negi gi jatend piny William Ruto. E sach limbe mare alwora madhogoe giko higa 2023, jatend piny William Ruto nowinjo ywak jodak madhogoe mar dwaro daraja matudo Usenge kod got Agulu kendo weyogi gi singo mar tieko midhiero no kokalo kuom gedo mar olalo. Dweche 20 bang'e, gedo dhi nyime kendo ma e chal mar dhogoe. Kazi kidogo inaendelea hapo. Hii inaitwa drilling rig, ile inachimba zile foundations za hiyo bridge, na from there now the upper structure of the bridge will come up. So far the progress is at around 38% progress, considering the fact that the steel structure of the bridge imefika hapa na tunaendelea hivyo kidogo kidogo. Hii bridge imekuwa na umuhimu sana kwa watu wa huku. For example, watu wa kutoka kule majimbo wamekuwa na faida sana kwa hii bridge. Miaka zenye zimepita hapo kumekuwa na maafa katika hii bridge. Maji inapita juu, lakini sasa hii bridge ikiwa sawa, watu watakuwa sawa. Kalwe kod midusa motelo ne gedono, Arnold Lumbasio, olalo no biro chako tich ayanga dwe mar Ang'wen higa manyien. Kanyaka sani, gedo mare osechopo e atamalo 38. Hii project yetu tunatumai kuimaliza mwaka ujao mwezi wa 4, April 13, 2026 ndio our completion date, na tutafanya tujitahidi iwezekanavyo tumalize hiyo project. Moko kuom jopiny alwora madhogoe lero midhiero magisebedo ka gikaloe ahinya te kinde ma ohula mol, gino machunogi mar tiyo kod yedhi mikwang'o magiwacho ni en osigo mapek ting'o. Dhogoe ni osebedo ka chandowa, ka koth chwe to pong' kaka ji kal kadhiyo majimbo onge. Wathagre samoro wakalo gi yie ni tichule pesa man malo. Okosebedo mayot dhogoe ka customer ya Usenge kata ya majimbo kakalo kae. Yando pok chien kanyo, lakini saenda neno ka tich dhi maber. Moro wabet gi shida kwa kalo kar kae, onge kaka ikal kiting'o sigo, chuno ni nyaka imany ng'ama dhiri no ka dhiri nyaka ichule gimoro matin, gima samoro gimidhi dwaro majimbo koni be en gimoro matin. Koro washukuru Ruto dhi miyowa tich mayot kwa Usenge gosieko, tudruok dhi bedo maber. Ewi mano, ne ginyiso moro mar kalwe kod gedono makoro chuo nyaka thuolo mar tije ahinya to ne rowere. Ma dhogoe ni osemiyo jo rowere wetena gi youths wetena yudo tich mopogore opogore kaka drivers, casuals, tije mang'eny. Koro omiyo jomoko source of income, tijgi at least joma ne onge tich yudo tich, jok ma nigi tich bende. Koro kokel kuo oduoko chien, okelo changes mang'eny e gweng'wa mar Usenge kaendi. Wago erokamano ni jatelo president marwa William Ruto kuom gimotimonwa. Olosonwa dhogoe ang'en mbele, wabiro winjo maber kendo wabiro yudo kaka wakalo kwadhiyo majimbo. Tieko gedo mar olalo ni biro kelo fuong'ruok ne jodak ma Imbo kendo bero ohala e kind jo Usenge kod loka ma got Agulu. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.